Pondo Ramogi TV, Nairobi. Tuke mag sikunde sekondar tam mar ariyo nochakore ayange kaunti ma Kakamega. Tim mar sikunde sekondar ma Agoro Sare nochako gi loch bang' loyo sikunde sekondar ma Kiringari gonde 2-1 e tuke mag adhula. E tugo mane obagi e lap ma Buhungu Stadium, tim sikunde sekondar ma Shanderema norodho sikunde sekondar ma Korof Hafar gonde 8-0. Shandarema ne magin joloch gwenge ma Kakamega noyudo gonde 4 kapok jotugo dhi e yueyo kendo medo gonde moko 4 mane omiyo gi loch mar gonde 8 gi points 3. St Anthony mawuok hoho mar Okak bende nowuoth kuom Matiliku gi gonde 8-0. E kidieny mar nyiri, tim mar Mindida mowuok e kaunti ma Vihiga norodho tim mar Bintina gonde 7-0.